Koso kaunti ma Homa Bay ichiwo nade to machiegni kendo e chenro okinyi ma kawuono watu wakiwiepo mag sikunde tamara dek. Ma Madam Rowlett ma Homa Bay to antie e studio mar Kisumu. Wach mang'eny erokamano kuom rwaka e studio kawuono. To yepo ochakore moko nochakore nyoro to moro be nyithindo ng'eny iyo kendo gidok kawuono. Chutho mor mar janyuol sama in gi nyathi koda entie e odi kata entie e skul, mor mar janyuol en ni nyathine odhi maber. Chutho ka ji mor gi nyathini kata ji wuoyo maber kuom nyathini, iwinjo ka miyo chunyi mor. Bed ni iwuoyo kuome maber e yor somo kata e yo moro amora, iwinjo ka miyo chunyi mor kaka janyuol. Koro kwadhi e somo kata tam mochakore nyoro gi kawuono, ma wapango ni onego bed ni dhi nyaka chiegni tarik 5 kata tarik 2 mar dwe mar 9. Dwe mar 9 dweche 2 kende ma wantie godo mbele. Wapango ni chutho onego bed ni nyathi ka nitie skul, obed e skul, obed no nyalo interact gi japuonj. Sa interaction gi japuonj ni, onego bed ni japuonj ng'eyo ni to wa dala nang'o. Osiwuoye mang'eny kaka jopuonj dhi handle nyithindo. Nitie skul oikore, to janyuol bonego bed ni oikore ni to otero nyathi nang'o. Sama nyathi dhi ni, thothne an ang'iyo ni to well-being mar nyathi en nang'o. Well-being mar nyathi, nikech seche moko wanya puonjo, kendo wapuonjo sawa Cleophas. Wapuonjo kaka jopuonj, itemo dhiro syllabus mondo mi orum, kendo ing'iyo ni nyathini winjo, kasto seche moko nyithindo be moro ng'eny e klas. Ipuonjo kabisa, kare nyathini ok winji, syllabus tidhi kendo tieko, seche moko bi tieke ma king'iyo sana joma bedo ni otieke gin joma bet mbele. To joma bet chien ok winj gimoro amora. Koro thothne an ang'iyo ni to well-being mar nyathini en nang'o. Maisha mar nyathi thothne chakore dala. Janyuol kopo ni nyathi owuok dala, to in ing'iyo mani ichulo fee, ing'iewo buge, ichiwo pocket money, to nyathini dhi e skul, to king'e ni nyathini ni nang'o. Moro nyathini nitie gi rem moro e chunye, moro nitie gi gimoro ma affecte. Koro seche moko nyalo bedo ni wadhiro kabisa kendo wadwani mondo syllabus ochop kare. To nyathini ka chopo e skul, syllabus ni dhiro gi jopuonj kende. Koro mae gima inyo skunde sana. Makata gik mang'eny mane timore toke mokalo gi Cleophas. Nikech nitie gik moko manitie gi nyathi e chunye ka, to onge kaka onyalo connect gi japuonj to gi nyathi. Koro wach matimore niya, sama nyathi dhi skul, ng'e ni nyathini bodhi skul ka en e yo makare, be chunye ni kare, makar well-being mar nyathi kod well-being mar japuonj. Koro kor nyithindo ka en tich janyuol mondo ing'e ni to nyathini be en maber sama en e skul. To kata sama owuok dala ka, be chunye ni kare, to en gi kwe chuny, ma kata kotuo, to onego bed ni ing'iso japuonj ni nyathina ni kama. Nitie gik mang'eny ma nyithindo kadhe. To seche moko ka japuonj ochung' ni puonjo, ok onyal ng'eyo gik mang'eny matimore. Koro onego bed ni hello, buwinja? Wawinje yo makare. Uwinja? Wawinji. Ya? Wawinje yo makare japuonj. Wawinjo koro. Aya.